Nyakwara Mugejwanga singoni na kaoni akao mana yoyo madundo kaitadugo kod nonro mar gazeto kinyi makawuono. Antiere kae kod Hansel Oyango, jafwambo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazeto kinyi makawuono. Yaore Hans, ichiew nade kinyi makawuono? Achiew ber Joyce Nyasaye osekela ka. Duoko na erokamano ahinya. Biro ka mondo timo wanyalo timo walidhne nyikwara mugi gazet kae The Standard aneno ka komiyo pek ahinya ng'at ma iluongo ni The Butcher, ma ok en The Butcher ma yango dhok, en The Butcher miwacho ni yango nego ji piny ma South Sudan kocha ok South Sudan, mano Sudan ma capital ne en Khartoum kocha makoro osekelo liet. Wang'eno osebede Kenya ka gijoge ka gitwak, amano osekelo liet mang'eny ahinya ka. Wan gi weche mag gero udi ma jatend piny ntiere paro opogore kendi wacho ni jatend piny ok nyal lero maler kotudore kod chenro mar gero udi manengo gi oyweyo mosebedo ka dhi mbele pacho ka gi sani. Hansel, wantiere mana kod gazet ma The Standard, kata kamano gazet mano ma Daily Nation bende nitie, mak mana ni odiochieng' makawuono en e-paper, matende ni wabobedo ka walidhe mana kokalo mbui, waonge kode aching' kaka mar The Standard wantiere godo kinyi makawuono. To ka wang'iyo wach mar The Butcher ma gazet ni mano mar The Standard omiyo peko kinyi makawuono, nyaka sani koro wach makamana noko mipe it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar The Standard. Hansel, paro mopogore osebedo ka wuok oko ahinya kotudore kod chung' mar Kenya mano mar chiwo thuolo ne kweth mano mar Rapid Support Forces mar mondo mi obag romo e buore Nairobi ka ahinya to romo mane gibago mano chieng' tich ariyo jumani mano e kar romo mar KICC buore Nairobi ka kama koro kwethno noyango ni gibiro bedo ka gichugo sirikal moro mopogore kata matenge kod sirikal manitiere pinyno mar Sudan. To bende neno kae ka gazet ni mar The Standard ondike kae ni Sudan's Rapid Support Forces Generals nyaka sani koro gintiere boma ma Nairobi kae mar mondo mi giket kokgi e winjruok moro. Kata kamani wacho ni e kinde ma magi duto timore wechego mago mag twak e wi kwe kaachiel kod remo ma osebedo ka chwera ahinya nyaka tudore kod wanyalo wacho ni gwandruok makamano nyaka sani koro yangore ni gima kamano inyalo wach ni inyalo mana pime kod Darfur genocide kama ji maderom 300,000 nowito ngimagi. Kendo bende neno koket nonro moro kanyo mano mar Mohamed Hamad Dagalo, iwacho kanyo ni en Hamedit ma en a Sudanese military leader ka bende en commander of the Rapid Support Forces. Iwacho ni en kweth ma wanyalo wacho ni manigi teko ahinya mano mare wanyalo wacho ni gin mag jolweny kata paramilitary group ma bende ne owuok mane kweth mar Janjaweed militia ma bende ne otudore kod dhao manintiere Darfur e pinyno mano mar Sudan. Iwacho kae ni nonyuole e higa mar 1974 e gwengego mag Darfur kama bang'e ne ochako mana tich kaka jaus ngamia. Bang'e to owacho ni ne oidho malo bochopo kanyo, iwacho ni noidho malo ahinya nyato e kindego mag dhao manintiere Darfur. Hansel, wach makama ng'eni bende omako piny Kenya ahinya nyato chung' mar piny Kenya kod kwethni mano mar Rapid Support Forces. Gin to komako piny Kenya kendo mako piny mangima nikech kata mana riwruoge opogore waneno ka oselose wi jal midendo ka ni Little Mohammed kata kise dende ka ni Hemedti ti manie bathe no iwacho ni dho Sudan kochacha ni dendi ni otindi chalo ka gidendo ng'ato no otindi kata iluongo ni kata ka nyingi onyango matin koro tin neno kotin kolure gi time mag njore. Wacho ni time ne mag njore to dongo madhi contrast gi nying momieno. Nyoro nyonego beni nentie press briefing moro manyonego beni joge koden nye giluongo monego beni gichiwo kata kamano confusion nye waneno ka nyentie kanyo ma press briefing no nyobare. Keth mi yango ka ni osetimo gin weche mag nek, weche mag iluongo ni cleansing massacre kata ginyalo biro e gweng' to giwacho ni ka jogi ok jowa to jogo iwe oko yote gi weche mag rocho ratich ji kalure gi weche
mag chwech joma mine ibambo gi weche machal kamano USA kata mana sirikal ma Amerika osewacho ka ni giseketo sanctions mopogore opogore kata mana geng' mopogore opogore mondo otem one kaka nyalo duoko teko mar militia ni chien, nikech iwacho ni teko gi chal ka gima medore medo mana dongo. Wan ka gi riwruok moro miluongo ni World Peace mosewacho ni jal miluongo ni Mohammed no en ma sani ochung' kaka face kata sura kata mana kido malweny gi rocho ratich dhano matimore South Sudan. Weche thoth ka ma nitiere kata mana nyidendi moko miwacho ni gikawo to gitero kata mana e otene opogore opogore to gitimonegi timbe manjore. Nitiere kata mana nyadendi moro kama jahigni 15 kende, nwach malit ahinya. Nitie moro kama jahigni 24 mago weche malit ahinya gi nyiri mopogore opogore. Wacho ni kawo gi titero gi otende mopogore opogore to nitie kaka itimonegi njore kuondego. Koro nikech ing'e ni en piny ma wanyalo ni Banana Republic kata mana anarchy nitiere, ng'ato nyalo chiewo to timo gimodwaro. Koro onge ng'at ma protect kata mana ng'atno ma ng'iyo no oganda weche gi dhi nade, nikech kata mana sirikal ma sani ochung' ne piny ma Sudan be ok otegno ahinya ma inyalo wacho ni sirikal nyalo geng'o gik moko machalo ahinya. Koro riwruoge mopogore opogore mag piny gi sirikendni mag piny mopogore opogore osetemo keto sanctions go. Iwacho ni mwandu be gin go nikech gin gi gold mines mang'eny ka to kipenjo to no gin jok mokwongo bedo gi gold mines ji ni godo e piny ga mopogore opogore. Mano defense ma gichiwo nang'o ni mano ok omono gi bedo gi mines mag gold. Ma koro iyudo ka gima nyalo mako dho oganda ka ni pinje manigi mwandu manie bwo lowo mang'eny gi sana ma Afrika kagi emiyudo ka lweny ochuo e chieng', emiyudo ka weche mag rocho ratich oganda sana joma mine gi joma nyiri iyudo ka timore ahinya. Koro akia ni ang'o matimore Afrika ka momiyo kata king'iyo weche mag Kongo kochacha en mana weche mag mwandu manie bwo lowo gi ema iyudo ka kelo weche aina gi ma koro kata mana kwe moro malong'o kwe we kata mana kwe malong'o sign mo mag kwe iyudo ka onge e gwenge machal kamano. Hans, adwa ni waket tenge weche makamago kaluwore ni mago bende gin weche ma bende pod waluwo ahinya kaluwore ni nyaka sani iwacho ni tudruok e kind iwacho ni en Hamedit to Tino en mano maanisha ni ng'ama tin. Tudruok mare kod piny Kenya nyaka sani koro oseketo intense global scrutiny matiende ni pinje maoko bende koro ng'iyo piny Kenya kaluwore kod okang' kata chung' mar piny Kenya kotudore kod weche makamago. Adwa ni waket tenge weche makamago wang'iane weche mamoko magazedni mar The Standard nomiyo peko kinyi makawuono. It gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mano mar gazedni mar The Standard. Adwa ni wachak kod It gazet mano mar 2 mar gazedni mar The Standard. Ondike ka ni the good, the bad and the ugly of Ruto's affordable housing project. Matiende ni gigo mabeyo, gigo maricho kod gigo ma seche moko bende ok ber. Akia ni bad gi ugly cha gi dholuo to koro iloko nang'o. Kata kamano gin gigo maricho duto kod dholuo. Kotudore kod chenro mano mar gero udi manengo gi oyueye pacho kae. Nyaka ne chenro makamano chakre ayange pacho kae jo Kenya mathoth ahinya to mago ma ing'ado atamalo 1.5 mano mar osara margi dwe ka dwe. Nyaka sani koro gionge kod adiera ka bende gibobedo ka giyudo udi kosetiek gero chenro makamano. Anno ka nitiere ranyisi mano mar gazedni mar The Standard ondiko ka ni nitiere okila oyang nyinge kaka Ben Siele. Nyaka sani koro wacho ni en achiel kuom jogo mane ose oro kwayo margi mar mondo mi oyuda ne unit e Bomet Affordable Housing Project. Ka nyaka sani en korka kore entiere kod mor kata entiere wanyalo wacho ni entiere kod geno ni tok chulo shillings 12,000 dwe ka dwe ma osebedo kochulo, kendo wacho ni koseyudo ot makamano to seche moko kokawo okang' mar kodesa ot makamano to nyalo kodesa e shillings 35,000 mano dwe ka
ka dwe to nitiere yuto moro ma nitiere kod geno mobo bedo koyudo. Kata kamano jo Kenya mathoth osebedo kod to kotudore kod chenro ni mar gero udi manengo gi oyweyo nikech koseng'adi iwacho ni atamalo 1.5 mano mar ming'ado machacha en usuru matiende ni en usuru michulo to ang'e ni usuru kisechulo onge kumiduoko niga en mano usuru mar gero udi makamago odno kidwaro to kene nyaka inyiewe kata nyaka koro idonje plan mano mar neno kaka inyalo chudo mos mondo odno bed mari. Hans, wach ma udi ma iyango na affordable aparo number 1 tam mar affordable onego wago okay na affordable onge ma affordable kanyo ne jo Kenya onego waluongo ni housing project nikech number 1 usuru ng'adi usuru ni kan ng'adi jo Kenya no dagi nok ng'adi matiende ni ng'ade ma jo piny ok oyiego. Mar ariyo kose ng'adi usuru ni kidwaro ot to ni nyaka kendi chak idhi nyiewo to koro affordability mare en ang'o. Koro experts mopogore kae wacho nang'o ni pesa ming'ado jo Kenya no debe ni nie circulation kata debe ni tiyo owene jo Kenya de ja Kenya nyalo dongorego ma de onyalo afford ot en owuon. Sirikal do keto okenge opogore mag bero lwasi matimo ohala mag tije to jo Kenya de nyalo nyiewo udi gin gi wuon molo king'ado gi usuru. Mar ariyo kendo nitiere experts ma wacho ni nitiere other sources kata mana kuonde minyalo yude pesa ma kata ka ng'ato dhi nyiewo to feel nang'o ni ma project ma ok na contribute ok na chude makoro onego beni kendi chaki nyisa ni nyaka gol pesa ni nyaka nyiewo nikech ng'eni sama golo kata ken mana siling 50 dwe ka dwe sama ochopo ni koro adhi nyiewo odno siling 50 no onego bed accounted for onego bed ni nyisa nang'o ni siling 50 ni okonyo bro konyi nyiewo odni nyaka kama timedo mana pesa machal kama. Nitiere projects miwacho ni nochako to chung kaka gwenge ma Kisii kochacha Nyamira kochacha iwacho ni sani higa achiel nyaka jatend piny ne dhi yang projects go iwacho ni projects go ochung ma ok dhi nyime nyaka sani. Kata kamano nitiere maber wacho ka ni the good en ni nitiere kuonde ma projects go nitiere moko ma oserumo to nitiere moko miwacho ka ni iwacho ni moko pok ochak kata matiende ni nyalo bedo ni nosiema ni kati mobo bed kigero gi to onge tich moro amora mosebedo ka dhi mbele. Mae ok ma koro nye waneno ka mturi nye wuok oko to wacho nang'o projects ma sirikal chako mang'eny to ok tiekgi onego wawerego kata mana Ngong Road ka wan gi projects mane Uhuru ochako kane sirikand Ruto obiro gina projects mayot kaka mag footbridge sirikand Ruto kane obiro mago noket tenge sani koro walose housing project. Nitiere joma midhiero bose osemako ma iwacho ni nodargi gwenge mag Mombasa kucho nitiere estates madhi 14 kata mana kuonde mag dak madhi 14 mano dare ji udi man national housing udi meg national housing no darge kinyiso gina ngono no beni igedo kundo to kata kamano en mana estate achiel kende ema ticha ina nosechako. Jal ni wacho ni lawyer Ben Siele ma osebedo ka nosebook ot ni eno wacho ni eno chulo 12,000 dwe ka dwe to kogo kwatneno ka pesa ni kan kobro biro yudo ot to gini bro miye ohala. Koro magi achiel kuom the good ma inyalo wacho ni project no nitie. Kata kamano to ondik ka be ni mibadhi nitiere buche mag mibadhi ma bende project ma housing ni nyalo kelo. Kopogore kod maniti gazet mar adek kanyo Hans be naneno ka nyaka sani koro sirikal bende podi kedo mar mondo mi otema ne lero ne ji mathoth kotudore kod chenro mar gero udi manengo gi oyweyo. Nyaka sani koro jatend migawo mano Wahome nyaka sani koro nowacho ni usuru makamano mano mar atamalo 1.5 mosebed ka ing'ado e osara mag jotije iwacho ni ne en gino ma iwacho ni nyaka ne time kalure ni project no odwaro pesa mar mondo mi ochwale. Kata kamano jolonya to wacho ni noken gino makare mar mondo mi omed ng'ad osara mar jotije to osara no kinde ka kinde king'iyo payslip osara dok mana piny. Kata kamano sirikal ok nyal lero negi gimomiyo ka oseng'adi
kendo pod inyiewo ot makamano. Iwacho ni nyaka sani nyaka ne sirikal chak chenro no mano ma kata nyaka ne kete tema mano Affordable Housing Act mano mar higa mar 2024 nyaka sani koro iwacho ni kete e yo makare kata lero e yo makare podi ok nyal sirikal ok nyal explain kata ok nyal lero makare. Iwacho ni nyaka sani iwacho ni nitiere singo moseketi mar gero kata unit 5,000 kata kamano moko kuom gi osetieki moko kuom gi podi. Kopogore kod mano bathe kanyo Hans bende nitiere wach madwani walose mano kotudore kod yedhe mamero ji. Iwacho kanyo ni report mano gol kod mano duol makedo kod yedhe mamero ji e pacho kae mano National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse NACADA. Nyaka sani koro iwacho ni atamalo 57 mano mar jo Kenya osetiyo kod kong'o kata yedhe mamoko mamero ji e pacho kae. Kabe nanno ka giketo nonro kanyo kotudore kod kit kaka ji tiyo kod yedhe mamero ji e pacho kae. Iwacho ni kopogore kod kong'o to ng'ato ka ng'ato nyalo bedo ni osetiyo kod yedhe mamoko obed nyasore obed moko mabe nanno ka gazeni wach kanyo ni tobacco, cannabis, cat, cocaine kaachiel kod heroin. Sinde to wang'eni yedhe kaka nyasore ok luong ni hard drugs gin entry level yedhe mokum kata yedhe ma tek gi oselokore. Ng'en kinde machon ne ni kidonjo tichako gi kong'o matin tin kata ndawa matin tin. Tinde to gichaka gi nyasore straight, then gi advance kanyo gidonje moko makoro ji chuore godo gi makoro gidonje. Survey to gol ka iwacho ni atamalo 57 ma jo Kenya osetiyo gi kong'o. Survey no nyotimo sample kata nyogwelo ji madhi 3,000 gi wiye ma e kindgi mano nye gin ji e higa mar age bracket ma between 15 gi 65 ma nyocha ni sani iyudo ka ji aina age group no osetiyo gi yedhe mopogore opogore. Iyudo ka ng'ato en ok ni en kong'o kende motiyogo. Iyudo kotielo nyaka ndovu bet e lembe kanyo ero. Wacho ni kong'o ema otelo nigi ji milion madhi milion 3 gi wiye kiluwe gi ndawa ma en milion 2 gi wiye. Mar adek en mira miwacho ni igni mokava ahinya en mana ma chakre 15 nyaka 65 mano king'iyo population ma piny mane the productive age ma iyudo ka onego bed ni gero piny to mage joma yedhe opogore okwako. Kabe wachore ni joma iyudo ka otwe ahinya gi abuse ma drugs gin igni madhi 25 nyaka 35. 25 nyaka 35 iyudo ka mage joma oa e mbalariany samoro to donje tich to gine current experts, gine middle class minyaga ni mage middle class kata ken entry level middle class to gin level ma middle class mateni middle class gini okwaka ahinya weche mag drug abuse gin kech be iyudo ka gin gi pesa samoro family onge go koro en gi pesa moro ma extra onyalo spend ewi yedhe mamero ji mopogore opogore gi makoro mae gima onego ong'i kaka inyalo kony oganda nikech ka koro your first 10 years ikia par mokwongo mag tich iyudo ka osedhi e kong'o the next 20 kata 30 ng'eni bobedo matek ahinya nikech kisechopo 40 50 kanyo loso mwandu kendo ng'eni ok yot ga ahinya nikech teko ni be yudo ka koro chako dok piny. Aya Hans kotudore kod weche mag yedhe mamero ji mano bende twaka mabo bedo godo kod rowere chenro mar mbako romo kinyi makawuono mar mondo mi wapuonjra ni to ang'o miyo rowere tiyo kod yedhe mamero ji tang'o minyalo tema mar mondo mi okeda kod yedhe mamero ji. It gazet mar 5 mar gazedni mar The Standard nyaka sani koro iwacho ni skunde mago mag piny owacho bro bedo ka koro nitiere kod nok mar omenda gino miluongo kanyo ni financial crisis
policies in public schools nyaka sani koro nyalo bedo marach moloyo kalore ni piny owacho geto mar mondo mi oduok chien kata ondos budget mar omenda ma ichwalo ni skunde kaluwore kod jagoro mongirore migawo mochung' ne wechego mag somo Belio Kipsang nyaka sani koro wacho ni jopuonjre mago madirom 982,197 nyaka sani koro nyalo rem yudo omenda ma sirikal chwalo ne jopuonjre mar mondo mi osir sombgi. Twang'e ni kinde mathoth jopuonjrego masomo e skunde mag piny owacho ahinya to day scholars wanyalo wacho ni ting' margi duto sirikal mosebedo kakao. Kata kamano jonyuol koro nyalo bende yudo pek kaluwore kod kaka sirikal chano ndoso budget mar omenda madhine wechego mag somo e pacho kae. Hansel. Sirikand Daktari William Ruto aparo ni weche mag somo we kata somo nitie weche mag thieth be but sani wewa focus on somo otamo nikech magi gin gik mana nyalo magi gin gik monego be ni bedo kak imiyo priority e sirikal. Kiwinjo ni population ma nyithindo to medre but capitation iwacho kani iga ka iga capitation dok piny. Ka iga ni sikunde expect sikunde mag secondary expect ni gibro yudo pesa madhi mana bilion 21 matin ne monego be ni giyudo. Free day secondary bro bedo gi midhiero mang'eny. Kaeri be inyiso anang'o ni sirikal allocate kata mana sirikal oyango bilion madhi mana 54 kende mano monego be ni giyango bilion 76 makoro jotend sikunde mopogore opogore wacho ni gin gineno ka koro giseoro kwayo gi ne sirikal ni mondo sirikal oyienegi mondo gi review fee structure mar sikunde mondo jonyuol omed chulo pesni mamoko. Kata kamano Belio Kipsang to wacho nang'o ni maeri nyalo bedo ataro mar chik pend chik ma Kenya ka mawacho nang'o ni ng'ato nigi right to free education Kenya ka monego be ni sirikal provide free education ma capitation wachne ni onego ong'i malong'o. Riwruok mopogore opogore boselose wachni ma en wach monego ong'i malong'o nikech maeri koro waneno ka bro dhi thiro somo Kenya ka to jonyuol ma wang'e ni nyalo to bro golo nyithindgi e sikunde mag primary go nikech bobedo matek nang'o nikech sikunde ng'eny gi bro bedo gi midhiero opogore opogore ok bibedo gi pesa ma bro nyalo konyo sikunde go. Koro akia ni nyalo tim nang'o, akia ni county government nyalo donje wechegi nikech wang'e ni weche mag somo to ok nobedo devolved. Koro akia ni county nyalo donjore wechegi kata mana MPs gi kitis gi mopogore opogore different organizations mopogore opogore ka nyalo konyo mondo somo ma Kenya ka rochruok mwasebedo kwaneno waneno ni okony. Wachore ka bende ni kata mana junior secondary school bende bro yudo bilion 4 matin ne monego bene giyudo nonego bene giyudo 49 billion to giyudo mana around 45 billion kende. Free primary education nyathi ka nyathi onego bene yudo siling 1,420 kata kamano mano bende dhi dok piny mano koro en midhiero kendo ne sikunde. Koro wayudo ka every sector, every level of education, every category of education ma Kenya ka mano both primary gi secondary wayudo ka bro bedo gi midhiero opogore opogore. E secondary kacha be japuonjre ka japuonjre onego be ni miyo 22,000 to kata kamano japuonjre ka japuonjre iwacho ni sani ma sirikal oyango onego be chal ka dhi yudo 17,000 kende. Makoro maeri en gima miyo jogo matayo sikunde bedo gi tich matek ahinya ka gitemo neno nang'o ni sikunde gi ok olwar nikech kuma waneno ka sikunde bo yudo pek ahinya e temo sama koro
riembo weche ma opogore opogore monego bed ni gitimo. Sirikal onego los wechegi. Onego bed ni rieyo sekta mar somo yo makare nikech kata kopogore kod midhiero ma osebedo ahinya to e somo obed e skundigo mag primary kaachiel kod mago mag secondary, mbalariany mamalo bende wasebedo kwaneno ka lecturers kinde ka kinde gi temo kata gibuogo mar dhi ng'anyo kaluwore kod chochni mosebedo e sekta mar somo e pacho ka. Wageno ni sirikal biro bedo ka rieyo sekta ma kamano. It gazet mar 6 mana mapiyo piyo kwa tieko Hans kanyo bondo kadwa tanwa mul mathoth ahinya. Nyaka sani koro iwacho ka ni jod bura nyaka koro noketo jagoro mongirore migao mar omenda mar mondo mi ochiw ane ler kata ochiw ane ranyisi ni to en ng'a ma koro en wuon eCitizen. Wang'eni eCitizen platform en mano ma chudo moramora mitimo ya apise mag sirikal e pacho ka osebed ka itimo mano kokalo e platform mano mar eCitizen. Nyaka sani koro ong'is jood bura nowacho ni onego bed ni ichiwo ler mathoth e kind sirikal kod kambino mano mar ji giwegi. Kambino oyange kae ni en mano mar Webmaster Kenya Limited ni ene mane oloso mano mbuino mar eCitizen. Kata kamano penjo makoro jood bura ne dwa ng'eyo ni to ng'ama koro kawo ting' ma koro kipenjo tinyalo wach ni either en sirikal ema on eCitizen kata en mano kambi mar ji giwegi mano mar Webmaster Kenya. Mana mapiyo piyo Hans kwatieko. Weche eCitizen to midhiero osekwako ka kuom higni mang'eny ma ji penjore ni en jal man en sirikal kose en kambi ma jal miluongo ni James Ayugi ema riembo eCitizen kose en sirikal, nikech iwacho ni eCitizen nosekete lwet sirikal. Kata kamano kambi ma James Ayugi ma kambi ma Webmasters Kenya Limited pod iyudo ka donjore weche mag eCitizen. Koro komiti ma od bura motelne gi Kimani Kuria osebedo ka penjore ni to gini ng'ano mariembe onego yangnwa ni ma e ng'at mariembe. Kata kamano to jagoro mongirore nyoyudore tago maliet kanyo kia nyida dhoge nyipenje ni ang'a dhi nyime ka. Koro ema nyotemo lero kanyo ero kowacho ni eCitizen adier ni e lwet sirikal. Kata kamano kambi mane olose no pod chiwo gimiluongo ni support. Sama eCitizen nigi issue mopogore opogore to gine ma gibiro to gitimo support. To mano nyomiyo jo komitino achiel kuom gin MP ma Turkana miluongo ni John Ariko ka nyedwa ng'eyo ni winjruok no to sirikal nodonje nade gi kambi no ero makoro nyidwa ng'e ni fees ichajo nang'o, chudo mopogore ichajo nang'o, to en ng'ano ma pesa no dhi ne ng'a. Wacho ni kata mana contract kind sirikal gi Webmaster Kenya Limited onego bed ni nie treasury tiyudo ka entie immigration. Koro ipenjo ni contract no tim ang'o immigration, onego bed ni en treasury nikech treasury ema ochung' ne weche mag choko omenda Kenya ka. To ka contract no bedo nitiere immigration, dibede ni entiere immigration tinde nigi mandate mo ma treasury otiyo tij treasury ema koro nye jood bura mopogore opogore bende penjore kanyo ero. Hansel, anno ka thuolo marwa dhi karumo kinyi makawuono. Gazet ni mar The Standard pod nitiere kod weche mathoth e it gazet ma hii anno kanyo ka nyaka sani koro do bende ne oyango ni mano Jimmy Wanjigi bende ok nyala twe ka otudore kod iwacho kanyo ni firearm drama case ma koro iwacho kanyo ni doho ochungo ogai mar jomin buche kuom donjone kod Wanjigi gi ketho mano kotudore kod bedo kod bunde. Mago kachiel kod weche mamoko anno ka gazet ni mar The Standard omiyo pek kotudore nyaka kod nyithinda deka mano wito ngimagi e masira mar mach mano muocha e odgi. Mago duto nyaka Ramogi Jwang' nyalo somo e gazet mar The Standard. Hans awacho ni kata obedo ni waonge kod gazet mar Daily Nation aching'o kinyi makawuono, wantiere kod e-newspaper kinyi makawuono. Adono ang'i mana mapiyo piyo wach mantiere it gazet mokwongo ni mano mar Daily Nation mana mapiyo piyo. Malo kanyo wach mantiere it gazet mogik iwacho kanyo ni sani koro midhiero nitiere, iwacho kanyo ni crisis as private hospitals to suspend SHA in pay row. Nyaka sani koro wang'e ni ute thieth mago mag ji giwegi
giwegi e gwenge mopogore opogore osebedo ka chwalo ng'ur margi kata ywak margi kotudore kod sirikal rem chwalo negi omenda ka gisethiedho jotuo ka nyaka sani koro giwacho ni ok gibi thiedho jotuo kata jatuo moro amora kokalo e okumba mar thieth mano mar SHA. Nyaka koro sirikal chul gowi mag giduto magintiere godo ahinya to gowi no mabende ne ntiere e bwo okumba mar thieth machon mano mar NHIF. Kopogore kod mano bedano kanyo ka iwacho kanyo ni obila 15 mago mago kwach kich kaachiel kod mago mang'weyo maling'ling mago mag NIS nyaka sani koro oyudgi kod ketho kata mano mar nego jo India 2 mane nitiere kod tudruok e kinde campaigns mag jatend piny William Ruto e kinde yiero mar higa mar 2022. Weche mamoko bende omi pek kae mana mapiyo piyo Hans kwatieko kaachiel kod wachni mogik. Wacho kae ni MPs fury over secret 73 billion in Badi's budget. Mano kotudore kod wechego makoro jod bura ok omor godo ahinya to e budget makoro iloso kod jatend migao mar wechego mag omenda e pacho kae. Bende mano Bernard Kavuli en achiel kuom rawere manondhe mano higa mokalo. Koro wacho ni Christmas in captivity, my 15 days of horror at the hands of abductors. Olero kanyo sigande ewi midhiero mopogore opogore mano kale e thuolo mar ndalo 15 kama koro nondhiye Ogai mar doho Martha Koome. Bende wacho kae ni why Gachagwa's ruling could haunt Koome Supreme Court judges. Wang'eni jong'ad buche do mamalo magik mapacho kae gisebedo ka gikale midhiero mopogore opogore kotudore kod kaka gisebedo ka giyalo buche. Hans pachi kotudore kod gazeti mar Daily Nation kaachiel kod wachne mogik thuolo marwe morumo. Gazet mar Daily Nation aneno ka koro yango gik ma amulo jo Kenya kaachiel kuom gin weche mag SHA wang'eni en riwruok kata mana bad sirikal mochung' ne weche mag okumba mar thieth Kenya kaeri ma midhiero osebedo ka kwako. Sani en dweche madhi 6 to pod wan gi weche ma osiptende pod bando sirikal ma nyaka sani sirikal pok ofwenyo ni SHA ni gi SHIF ni gin gi shida. Sirikal pok ofwenyo gin mano pod gikia nyaka sani. Mano gima koro mako dhoga kaeri. Mbari to nyaka lerno malong'o ni 73 billion manie iye kanyono en wach ma kompyuta ma 2008 ma wadoke koso en nang'o koro rego lernwa kanyo ero. Doho to wang'eni pod bro neno mang'eny Kenya ka nikech kata mana jo Kenya owuon ok nigi chir gi weche mag doho. Koro doho to nyaka tieke matek. Martha Koome to pod bro yudore e weche mamoko mabiro nikech kalure gi ng'eto mosetimo mopogore opogore. Achiel kuom gin en kinde mane impeachment mane en jalup jatend piny Kenya ka ne dhi nyime nowacho ni nyaka process no rume konyalo donjore. Mamano koro ng'eni kendo nochako create gima kisungu luongo ni precedents ma kinde mabiro inyalo ti godo e cases mabiro. Wachni mogik Hans thuolo marwe morumo. Wachna mogik en mana weche manie sirikal mako ganda. Weche mag udi mago gin basic needs, somo gi weche mag thieth. Magi gik ma sirikal onego bed piny kendo mondo onon nikech waneno ka dakteche bende koro osebwogo ng'anyo kanyo. Kuma wachiko ni aneno ka jopuonje bende bwogo ng'anyo nikech ka capitation kendo idwa dwok piny kendo to nyithindo to medore. Sikunde bro bedo gi midhiero mang'eny. Koro sirikal onego bed piny malong'o ong'i kuma shida nitiere nikech pesa to ok ni pesa onge. Pesa wan go mag campaigns e weche moko mok kony jo Kenya to makoro konyo jo Kenya tiyudo ni pesa onge. Koro mage gima wapenjo. Erokamano ahinya Hanselo Yango kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibi walidh ne Nyakaramogi Ajwang' Gazette. Nyakaramogi Ajwang' Gazette momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo maduno gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar opiny dhialo dho mama. Bende ng'eyo dho mama mari to bende ng'eyo ber mar ng'eyo dho mama mane twak mabiro go. Omiyo kik idhi mabor imedo mana kete e Ramogi TV.